Kwadhi mbele, wang'eyo mago mag siasa, ogai maduon bura mar DCP Rigathi Gachagua oloko chenro mag seto mbolo mage kendo koro sani okoni omanyo yore mag biro loko lwasi makare mag ochui mapacho kae kendo kobedo jatend piny Kenya. Rigathi masani okoni enie mober bedo jatend piny wacho ni obiro wito oko chike mano ochiwo jatend William Ruto kaka mar osuru mar udi mane ogego rekod mano mar okumba manyien mar SHA. Watanyambaga ntiere gi ler. Dalachiel bang' yango motegno ni odhi bedo debe kaka jalar content piny Kenya, ogai maduon bura mar DCP party Rigathi Gachagua. Ogai maduon bura mar DCP Rigathi Gachagua sani omako ng'wech mar seto mbulu mayore kogeto yudo telo kuom William Ruto e yiero manyien. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, ni wongo. Rigathi okoni en kod riyo mar duoko chia mar piny Kenya e kamane jatend piny machon Mwai Kibaki okete bidhruok to kod tieko pep mibadhi motwo to sirikand William Ruto. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Mane en jalup jatend piny machon to kendo ja od bura Madhira okoni toko oseyombo William Ruto maburu dung'ie debe. To obiro ng'wedo oko mise kata chike mane oketie bwo tend William Ruto monywando chike mag osuru mag udi kanyakla kod mano mar okumba mar thieth mar SHA. Few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy. Gachagua nyiro Ruto kose kumre mketo chia migao mar somo. Okoni onge singo ma sirikand Kenya Kwanza osechopo kendo nyaka kowe manadala. The education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us, make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Rigathi Gachagua will make sure there are no abductions and extrajudicial killings. Komachele kar chung'od bura ma Malave County makaka mega eni kweth maketo serikal tese kotelne kod jatend duon bura mar DAPK Eugene Wamalwa onyono kok serikal kendo seyo chenro magarambe majiwo yuto ma serikal chwale omenda ne mine ojende to koro joboda kaka yor bugo yutoge. Madha wakafanya harambe ya potapota wakakusanya milioni 9. Kwa milioni 9 wakachukua milioni 4 wakabakisha 5. Kwa hiyo 5 potapota walikuwa wamechanga milioni 4. Kwa hiyo moja yao waliongezea wakaongeza vikundi ya potapota vikundi 35. At the end of the day walienda na milioni 5, potapota wakabaki na milioni yao ngapi? 4. Ruto anatumia 60 million every day on every delegation. Sasa tunasema bwana Ruto, hii vitu unasema ati empowerment, sababu unapeana handouts kwa watu wachache. Leo nataka nikwambie hapa Ikoli, hata ujaribu namna gani Wakenya washaamua Ruto must. Walter Nyambaga, Ramogi TV.